it's a bright Monday evening. Hey. Osemoke. Osemoke kendo liel. Yes. Hey. Actually, my chick neno Osemoke from all walks of life. Yes. All corners of Kenya. From Canada to Canada. California to Ohio. It's only Karachuonyo, but nyinge magjo America. Because Karachuonyans collaborated with the British. Yes. Yes. So Karachuonyo manti America, nitire Norway, nitire kubunu British. To nitie jomoko madwa kwalo nyinge. Iwinjo ngato luongo radio jiji Jerusalem. Osemoke and Gigi British. MC Jakakamega Spandita Safu Gotomiso. Nyocha wa celebrate the 27th memorial yes. of the late doyen of Kenyan politics. The late Mzee Jaramogi Oginga Odinga Pedo Wona logo. Nyene picha. Ford Kenya. Simba. Pedo Wona logo nenda dynasty kozo hasa. No, Pedo Wona logo. According to the history His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga Chumaliet okonyal mako kilwato nyocho misowa. Yes. Dr. Ilongo ni Pedo Wona logo was just a simple man. He used to put on akala my watch ma dynasty nani hustler nerwako iwijo ma watch dynasty Jaramogi used to put on akala shoes Oginga shoes bus he used to put on akala which the local natives changed the name to Oginga shoes and then we used to live in Kaloleni. My brother Buru remembers that. I don't remember. Then we used to say in Jerusalem, in Nairobi, Jericho. Yeah? So then 27th anniversary. Joma ni nyocha kiki Oginga ni pod gitino. Sani kuru inja igni prario kabiri. Onego benise nyombo, in nyithinda riyo. Isechako Raila, ichako Buru, ichako Kini. Ruth Odinga nyaka mami. Iwinjo? Omiyo negi organize tournament. Yes. Madam Ruth Dhiambo Odinga eno ni nyaka mami nene. Lora agul pero chamani. Nyaka mami no organize function. Jochwado golf kanyo. Iwijo. Makmana ni I realize the golf is a professional course. Yes. Na land terms mokonyoro. Ingenia golf okena na just a game like marumara jwa or bullfighting. Kata moshene. When what you know is bullfighting. Mane golf wa. Anybody can go. So golf kineno jomano dhi. Yes. Kata kaka girwakore kende. Okenti sata. Okeno guda. Ineno ka ginja wuoyi mondisore to binya kibedi gi tumbo mama tin. Tumbo kitabe moro matin. Matin okoma akuba agine pale. Akuba be yago golf adie. Now we are going. I don't miss. Kwado pozoka kwado. No one know His Excellency Dr. Evans Odhiambo Kidero. Golfer. Governor material. Okunia campaign. Okaja Homa Bay. Yeah, by the way, Anto Gimanya wacho. Sani anaja Homa Bay. Sani Homa Bay ubene governor moro. Akuba is a good person. Very good. Perfect. Kata sani kinano kako jidunga uji gladi. Akuba sani koka baby boy. Yes, Akuba has delivered. But sani wabede governor moma nya t-shirt nyande so makunji t-shirt. Imagine Akuba okunju t-shirt. Imagine a golf short. Koro welo nengen ne wanti gi other players. Gimo dhiera. Okane jo Kisumo mago golf. No. Kisumo was pro. Obwanga dong deputy Dr. Matthew Willie is a golfer. Iwinjo? Obwanga koro ko. Obwanga is not a golfer. Machelo ngoni is a tactician. Iwinjo? Okawoni Obwanga bengeni an actor. He was a very good actor. He's a very good actor. Momi onyare cha okite. Kata boy. Koro no kachabe who is who. Yes. Emane matter. Kani yonge gini. I didn't see. Sianga manenti. Siano neno James Opio Wandai neni kanyo. Yes. No neno ngamane nitie kendo. Kisumu kane waneno wabunge mang'eny adumo wuor. Iwinja adumo wuor. No waneno Dr. James Nikal neni kacha.
nini stripper udane kacha iwinjo stripper doctor udane ni kacha Dr. Ron beneni kanyo Dr. Ron Ron $1 mako piny Migori ngane ntie Migori no kaneno ngato makmana ni the function went well speeches ne ber baba ne mor Dr. Buru no yuda award bwana no, you do 34 points. He's a golfer. Oh, he's a golfer. He's a good golfer. And then ngamangeo bende wood karachonyo Ademba. Karilas Ademba. Barobe is a good golfer. So we were celebrating the 27th memorial the Doyen. Yes. Makmanana na paroni ka ODM Dhimaraj. Babo lokaloka nyingore wele Ford Kenya Simba. ODM ber kikoloki. Mai kuma jara mugino wanyo Kenya is marble by Ford Lancaster. Di Lancaster kakala. Osemoke Kendoni and Gigi ja British MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Okay, pinye ber waneno mama miradi gini be no the iluongo nano Burma Bama kacha nitie ringo moro kanyo iluongo ni mkarango pese di Bama in another John sani Nairobi Nyaruenya yureka outer ring road sani Nyaruenya to gimomoro wani for as my Bama is to Nairobi as to Kim studio Kisumo. Yes, Kim is back. What kwero producer ngiri. Yes. Peng madongo ka kudwa kacha. Buogo jo chama. Osemoke Kendoli Gigi ja British MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Yes. Sani wasechomo iluongo ni electioneering period. Iwi jitinda tiyo terms. The Kenyans politicians, or both Kenyans and Kenyan politicians, have changed their gears to 2022. Sani inyalo we ni campaign king, to campaign pod 18 months to go, around 18 months. Yes, around 18 months. Anachung. Achung oda. Achung in bedroom. Unga association. Ilungo ni Mogo Republic. Party of Kenya. So sani jo siasa se chako. Yes. Wawe wach mar hooliganism and political intolerance. What kwaya ni kaja any Kenyan according to the constitution. Any Kenyan has a right freedom of movement. Yes. Freedom of expression. Inyalo dhi kamora mora migo e siasa. Anyalo biro ka njichu, anyalo biro kana chuonju. Iwinjo? Makmana ni ka biro nyakumia nyako. Anyalo dhi samahoho. Shamahoho. Iwinjo? Migo siasa. Shivale. Shianda. Iwinjo? Mako siasa. Dingini community kumilungo beni shibuye. Okibuye. Wani kishibuye. Iwinjo? Shibuye mukao doloso shi. Yes. Koro. Politicians nyaka watim iluongo ni peaceful campaigns. Wach ni idwa go nyudhe mondo chak bakidi iwinjo jo mano temo diro kidi iluongo nango Githurai yes biye uru kondele ukaw lessons iluongo ni exchange program. Yes. Notamo nyaka ja America. Notamo gi because they didn't take lessons kondele. Tie kuma kidwa timo tiluongo gimone blueprint. Ing'iyo kako ne ubeni timo gimoro. Okibukri abuka. Ubaye gagango. Iwinjo? Tubaye nango. Tiluongo ni kondele kidi kibudi. Iwinjo? Ibaye gi energy gi synergy mane. Yes, this strategy. Ni pa. To katia ga shwari pa to the. Uringo. Madu huyo ni okentiaga. Mano mano bunde. Mano real life. Mano kondele. Omejogo be a benchmarking. Iwinjo? The counties need to associate with Kisumu County mondo gi big team benchmarking. Makmanani want to appeal for peaceful elections. Political tolerance. Kila ngato dhiadhia kamoro campaign. Makmanani ka ngato duwage moro. Iwinjo? Kidwa ni ucham kidi. Kidi tinyalo chamo kawuo non free. To kendo dwa kwa jo NCIC. Ucham allowance manono. Can you start doing your work? Mobilization and ground. Nini kanyo? Ukundi. Philip Ukundi. Makejo dongo NCIC. National Integration Cohesion Gamocha. Commission. Yes. Calm down. Talk to the people. Yes. Sani youth koro mia beach. You don't want such like Lwenj Manono go. In youth mia beach. So in number 2. Okay, in elder.
Nyithindo weuru kao 500 nudhi temo bakidi. Ng'amu temo bagi kiri nosetwe. Onge gima poko. Nyayo tocha chemba soserawe. Kaso gima no mora gima ne timore Githurai. En Githurai 44. Githurai kanyo. Gima no mora ne nyamera. Yes. Wini. Uwacho gania. Niyo. Nyithi politicians. I think Nyakono, I must salute her. Iwinjo. She's an example. Wadwaro hasla be. Okawe. Gigo. Hasla be kadhi gigo doyen ma jo hasla. Okaw wuode kata nyayo. Ngama chal kod. Okaw. Odhi ochung' kanyo. Odhi mondo mi wambe wang'e ni kare gin real hustler. Kineno kaka ne macha Wini kosonga. Macha nani? Macha Wini, the last one. The last one. Kaka no chung gi baba motegno. Kendo omako chung. Aparo ni nani Wini should be given position. Kata women reps here. Iwi chia ni nono. Oka wuondi. Ko me women rep nige joliere ga. Iwinjo Gigi. Kudhi if you're going for a war. Yes. Ineno ko chung ochalo dichuo. How many children wuod Kalonzo dakisena? Gimarach eni convoy baba inyalo chungi ni nyithindo moko ba ne kaka nyithindo moko dek. This is not right. To wamor ba to kai nya gi gimo timore wamor lakini gi chunywa to kodwa nyiso gima no timore ba machane be ok ber but Koro, you know, if you attack me, my people will also because supporters gimone no goja Kakamega ko campaign ni wambe koro wachulo to mane mabro kelo lwenye Kenya. We don't want that. Wadwa ni wabed gi kwe wa campaign peacefully koko chuno ni okone go benidhi rally no beda odimos iwinjo weketi ni mimia beach mondo idhi go ngato gi kidi ibro hinyori ibro pad kaso ine mangima ni dhi kethore koro wabed gi gimilo ni political tolerance. Yes. Osemoke and Gigi ja British. MC ja Kakamega Spandita safu goto miso. Baba nong'eyo kaka ne wagike 92th day of January. Utingo cabbage mo endorse cabbage. Gima mama babu tingo malo. That thing is sacred. That thing is ne picha baba babu ko setting gima babu setting why lo January wadonje hapa January babu tingo cabbage sasa mineno ka babu setting gimoro kaka no tingo cabbage in dhako moko tedo ne chuore cabbage that night Iran irochori onengo duoki turu to kendo adwa wacho gi luongo gi some embrace sim iwinjo embrace sim owacho ni sani kinyeni nyaluo iwinjo cabbage must be part of your diet. Sani koro ae sikuma mito iwinjo sani koro en cabbage baba kose wacho ni cabbage left to cabbage right cabbage center sama nyijo luo bende puonjore tedo cabbage wadwa ni nyiwa makocha nikech sani en Mount Kenya Njeri versus Onyango iluongo Mount Kenya meets the lake Njeri wainaina ilungu Njeri Wamboi na kila mtu hao shiko waanze kujifunza kutengeneza omena kolumie atilia wachalia sasa hutu imagine nakula chakula na tunaniangalia hiyo ya kuangalia kwake ndio utamu yake tunaniangalia na huruma yake na tuhurumia kwa wacho ni sana watimogi milungu ni exchange program baba no se endorse cabbage wadwa ni award gi matin bende obi Kisumu ka endorse omena kata rech muting ni imagine ka uro endorse wiu Uro endorse wiu mondo mi wane kaka gigi bedo watimo exchange program to koro gimodwa wacho ka en ne nyocha IEBC osekalo gicha koro gicha biro assemblies mano BBI ber biro iri kata building bridges initiative iwinjo Nyanza counties should have taken charge nyocha Romo Gadui chair mano MCA Market Milimani owacho no sa summon speaker oraro call a special sitting makako gilongo special sitting within this week apart bro chamo speaker gima wadwaro wang'e ni sani une recess pod recess dhi mbele but ka IBC no sekalo please nitie provision Gigi biuru nitie provision ma speaker nyalo luongo special sitting kata 2 days first day
he introduce emotion. Iwinjo second day gi discuss gino. Third day automatic. Iwinjo standing orders. Standing orders. Third day to koro ikale onego beni Nyanza county osekao namba. To so far wapenje ingeni counties midwaro only 24 out of 47. Tachelo sekale. Kirinyaga no sekale. Unanimously. Wadonge prario gade kumaina siya nitie Migori. Unwadwa nu lead by example. So far Gigi kana go one gi about 18 counties. Iwinjo plus Kirinyaga so far 19. Mano ODM counties plus Wiper. Iwinjo koro wadwa challenge president kawanyalo mi 18 mi wa 7 kata 8 to pongini watie kwae be kata mi watu baba de manyo modong turkana kech Mandera wasekwako iwinjo western nitie kuonde Rift Valley ka okobera ahinya Trans Nzoia okobera ahinya makmana ni coastal counties wadhikao tuwazingisho to dongia imkutano itakuisha omiyo koro gini ikele assemblies within 1 month onego benigi sekale June. But gima wacho nyaki som BBI. Yes. Mi winj tiende. Oknya kanyal somo. Nyaki som BBI. Baba no se somo gicha. Dong angeni gima baba no wacho. 15 from 15% to 35% allocation to counties. Mane gima nge iwijo. Mara atemos mano summary. Mara rio iwacho ni inclusivity. Inclusivity the winner takes it all koro. Onge. Awinje koso kawi. Iso winjo bathe. Modongo to koro ae uru. Dipani ka ABC osekale. Counties bo kale. Mo yud number midwa 24 to 47. Ipani referendum dhi tamore. June one ki referendum. Anasemi timeline. By March wasekale assemblies. June referendum. Was it a referendum? Election mode. Was it election mode state house? Osemoke Kendoli and Gigi ja British. MC Jakakamega Spandita we safugotumiso. Nitiere wadwa ni wabede Kenya babe nitiere types of nyako makiseneno wirigo to kapok adhi kanyo an gi ywak gi weche mang'eny isenganya e town ka sani nganya gimose realize and can you please wadangiso joneno don't confuse the two okwan wede okwan twins ero wadu aki mnaka familia aki mnafanana mnakaa one another. Upahenu ni moja mkiwanga hapo kwa TV mtakange kushika simu zetu. Tunaseka. Imijo. Wewe uru kwa namba jama. Kidwa neno jama the page ne. Wesika sika ni akinisaidia namba ya bro wako. Inene mi progress na. No. Ko kwa namba ukidwa bill. Namba. Sani ose watch ni winner taxes to lock do BBI. No, nti gimilo ngone referral. Iwinjo. Ko kwa namba chiu. Harifara. You cannot give out numbers without permission. That is against the communication laws. Iwi. Nyaka kwa irusa. Golf shoes nyaka kwa irusa ni bwana. Omiyo, we are not brothers. We are not relatives. Iwinjo, maja karachuonyo, maja kakamega. Osemoke Kendoli and Gigi ja British. MC Jakakamega Spandita safugotumiso. This is now almost 10th or 20th year. Nyakane watch mar Council of Governors chaki. COG. Akuba noko sunwango. Takuba ni second term. No. Akuba noko sunwango okunyal katayera kuba chairman mar sports and ninito oma be man night runner. Nitie lobbying mitimo. Iwinjo? Nitie lobbying mitimo. Yes. Ma candidate mano yer nyoro. Kwanza congratulations His Excellency Dr. Martin Wambora. Luni Martin Nyaka. Wambora. Wambora the man with 18, not 9. Macha 18. 18 Wambora survived impeachment 2 times. 2 times. Or survive. Kasi ukiana ngowa election jabe odwa bagi ochako yombo. Sani koro COG chair.
Omuyo wanyiso upila ni respect your ex. Ex ni nyalo mabor. Gimomora, Professor Peter Nyang'nyong'o, His Excellency Obwanga Wonyalunga, no yere ke Health Committee. Itie committees moko mano yer. No kaneno His Excellency Cornelius Amotra Sanga Siaya. Sanga ne onge, Akuba onge. Why? Bas. Obado? Obado no kaneno. Gichano pangi. Lonyanga puo? No kaneno. Mathematician. Taparo ni Wambora was a handshake candidate. Committees chabe gibako DP. Yota. Iwinjo? Kurubane dynasty. Mane kakawe chechano. But we want to congratulate His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya. Outgoing. Amefanya kazi. And outgone. Outrageous. Ashaenda. Huyu jamaa amefanya kazi kwa COG. And we want Wambora to emulate. Bas. To emulate the steps. Imagine omonyo dictionary. Yes. Mondo miwicho di maber. Yes. Apart from that, samane joka yero kerne ni sagara. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Ilongo ni Mutongoria. Nye Mutongoria. Sani ngena asepuonjira dho kuno. Dunga makitenge ni. Tingeni okopo irwa. Diet michamo State House ineno kanzedena. Yani mogoloko ya kasura. Wakawuondi. Kanze mane yani kina neno suji kanze kolori mpenzi mtazamaji. Sani mpenzi mtazamaji wanakre wanahabari. Kerne ni sagana. Ibinjo somo riot act. Promise MCS ni dhimegi kagrant. Ibinjo. Iwuono MCS ni utapewa kagrant. Uwondegi. Keri nyamchunga. Jamiria mbunge. Mr. 6 months unge. Kero kunya uchunge platform. Ikoni kero wacho ni bwana. Idwa tam. Ise luchori. Ise luchori biro kwa tam tupoka tieko mara. Poka tieko. Yes, mimi nilisema 10. Yes. 10 yangu na 10 yake. Na hata yangu sijamaliza. Na hapa. Huyu mtu anakuja hapa na wadanganya anatafuta hii kitu. Nyaka saadi. Ni kerumuolo kubokiana ngo. Makmana adwa challenge ke His Excellency Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Nia. Losolegi moro nia. Yeah, man who is on top and can't do that thing. Iwinjo. Kija duong kata simba. Iwinjo bese winjo impala kaka simba mor. Ko mor di chia. To iwinjo winjo. Koro okonego bedi winjo di bwana I will roar. Mimi nitaroa. Roa. Iwinjo. Nguruma. Nguruma. Kama huwezi kuroa, reure. Iwinjo. Yes. Ogol koke. Opang tich, iwinjo. Yes. Piny nigi geno jiji. But onyiso joko maber ni I will talk. Yes. I will give you direction. To ngato kja biro kani ibecho na ianya, ibana waji, to kinyi biro kwa support na. Gimano mora ni ji osebet ka complain to kerda kuogo ke wach BBI. Urom gi jogi. Yes. No demo wacho maber. Monyiso jogi ni support BBI. Yes. Support this thing. So, koro wadwani okaw mkondono. Gige konyruok wadhi wuok e BBI. Makmana is a public officer. Ngeni baba tuongee serikali system. Baba ongee serikali. Koro eno kuyiene go siasa. Yes, is a public officer. Lakini jama cha tokoro goe to a public officer. Eno So, kero ka nini sorry. Odhigombe. Odhi Kirinyaga, Karatina, work campaign bibi mondo wanene mabe. Yes. Waneka ko timo. But the initiative moka bera enyo dugo some light. Sanity. To uru chaker, uru keroti. Baba be organize meeting gi Nyanza Professional Caucus on 8th. Dichakore. Kanye? Siala. Ngeni jipoko gambaka. Wacho kaniji jigiro baba wewa. Wanachama yote. In fact nani be onego bi Jacksongo. Represent interest for minority. Special groups. Onego bini obire meeting no. Watu wajogo te. Iwinjo? Yes. Jogo yote. Nyikwa kukudenja yote wakuji hapo. Ugini hama. Interest. Marpoliga bisi. Osemoke. Kendolia. Anjiji ja British. MC Jakakamega Spandita Safugotomis. Wadu moso jokondele Darfur. Iwinjo? Car wash machinery base. Iwinjo? Somali base.
nitie jo taxi moko etie sako ndele ka. Yes. Ai. Maguwa tunguyas. Kina Dano Remo. Piny pek. Chairman. Wadwa moso. Then jo transport babathe sector jo lori. Lori gi pick up. Gi molasses. Adwa moso jopuonje yote. Jopuonj manopuonja yote. Nitie japuonj maluongo Mr. Molo DC. Yes. Gik manitimo na momiyo sani ane TV. Nitie japuonj moro. So opuonjo sinyolo gas. Japuonj mopuonjo geography gi business. Iluongo ni Omondi. Bas. Mano wuoyi ma real. Mwalimu, I hope ni sani usegolo gik manopuonjo wani calculate the distance from this point to this. Ika usi pimo go. To kare kilometers apart. Contract atime ng'ato. Kaka usi nyabet kilometers kanyo giwe wuondwa. Then kawase mos jo iluongo ni car wash base kanyo bende watu wako wapo sana. Ogango base. Yes. Boda base. Nitie jo matimo hala kama iluongo ni Corona Market ma iluongo ni Stadium. Mago yote fans mag Gor Mahia. Sani timo chieng. Wadwa moso mheshimiwa ma lego usonga sama Tandi aka Japad Chief. Japad Jago Chief. Wadwa ni sini we condemn you. Achana na nini yako. Achana na Chief. Chief mwanangu. Chief yuko nango. Kaso tuki bete. Chief kidwa deal gi Chief. Tituone do kalamu. Chief of God. Chief kidwa tiyo bote. Obiro ni sai na gini wigi wori. Tuone gimoro. Mambo yake imekwisha. To Chief werigo mheshimiwa ngamo waluoro. Kendo pod wang'iyo kodi mbele pod in youth wadwa. Yes, wadwa moso jo boda yote, civil society, iwinjo. Tadwa moso jo county sanitary enforcement officers manyien. Yelo picha. Uniform lere Aminda Giri. Steve Giri sani piny bere. Tine giluoro gacha ok gigo kalam. Kana ging'ena ja deep state. Ka gineno jatelo to Gijo biashara tema Kisumu and wherever you are from Sorika Rungu, Nairobi, Mombasa, Kitale, Kericho, Kenya mangima. Kibra koro kanye deep state chunyo Osemoke. Nyaka Uganda bedroom mar Bobby Wine. We salute you Bobby Wine for watching Osemoke. Ingeno di Supreme Court. Makanya. Uganda. Osemoke. Kendoli and Gigi ja British. MC Jakakamega Spandita safu goto ngiso.